Legio Maria. Bende isewinjo wende mag dendo kod pako ma iwero kod joyie mag din Legio Maria? E tielo machielo mar sigand Legio Maria, jafwambo marwa Walter Nyambaga menyonwa tut mar mbaka kaka ichuogo wendego kendo yo ma iwerogi godo. E got Kalfari, baras omonje lweny. E kinde nogo, barasa ruoth ei suna meli akwinj gigi. E kinde nogo, barasa ruoth ei suna. En wer madonjo e del kendo saso ndhudho komwomo ligep dendi e kendo tucho nyaka obwongo ka iwinjo ka oloso kod chunyi. Akuru Rusare, Mikael ochung' e lweny. Gabriel gin go, Joji oyuo. Wer mikelo kod oganda Legio Maria e kaka achiel kuom lamo kendo pako Ruoth Nyasaye ma Nyasach oganda. Makata uterwa e jela, waramo chutho ni wan gi Nyasaye mangima, maonge moro mimere. Waramo chutho ni wan gi Nyasaye. Mano wend Legio Maria, ma Legio nobirogo. Oyaore, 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 Maria, oyaore. E mondo wayud chuny mbaka, walimo kaunti ma Kisumu e gwenge mag Manyata, e kanisa mar St. Peters, e kama mbaka dhi gidore. E mbaka, wapenjo kaka iloso wendegi. Maria duogo limo jorotenge. Imi waleni wale maber e ng'wono Nyasaye. Misa Maria pong'ine maja komoni gi Yesu nyathine jawe. E kod thuolo ma gikawo mondo ondot igi mong'ith, gino ma Father Wasonga lero makare. Wendewa mwawero maybe e maandamano kuonde mwadhiye kwage kwatimo nyasi mar geso Nyasachwa kata lemo ne piny kata kwayo ne piny kata ka gimoro rach to wawuok oko. Gin wende ma Chuny Mtakatifu manopuonjowa to wan jo Legio Maria wa believe e Chuny Mtakatifu moloyo. Koro kaka wa believe no, Chuny Mtakatifu kodonjo kuomwa to miyowa wawinjo mor mar gima iwinjono. Chuny Mtakatifu molor gin wende ma loro Chuny Mtakatifu kuomwa. Gin wende mang'eny but nitie kaka gipogore gipogore. Mago wende mag Legio sie sie ma Legio Maria nobiro kiwero ya Legio Maria matek gi makare. Chuny Mtakatifu lor alora kuome. En chuny matakatifu moa e polo. Wende ma jo Legio Maria wero ok gin wende mag pinyni. Gin wende mane jopolo ema nobiro. Koro nyaka wende mwawero ok nyal chalo gi wende mag dinde mamoko. Gin wende mane gin giwegi. Weg polo ema nobiro gi wende. E sama wendegi mwomo lwasi e kendo donjo kuom oganda, nyadi mathoth gin kod kit lewni ma nyaka jokanyo bedgo. Omiyowa ler mar kit rwakruok kod gik ma gifulo. Lewni go ma watiyogo go, watiyo gi lewni ma kala di kala achiel. To nanga maduong' kuomwa en law rachar. To law kaka ma jago cha orwako cha, kata marani, en gi wuon go. Chuny matakatifu molor kuoma kona ni mondo atwang' law machal kamacha. Waluongo ni macha law Joseph Mtakatifu. Ka en mayelo, waluongo ni mar Abraham Mtakatifu. Jorotenge ok nong'eyo, bende ok nwang'eyo ni macha law Joseph, macha law Agatha, macha law mane. Lawwa mar lemo sie maduong' en marachar, mar ler. Ka koro wan ka kanzu marachar ni, mae kanzu maduong'. Tiende ni en to koro mako jotakatifu te donje e rwakruogni. To nanga kama orwako ni, ma waluongo ni mar Agatha. Nokiaye be nakiaye, machielo be ne kiaye, Chuny Mtakatifu no onyisowa ni ma alaw law Agatha. Koro lawni onya rwake tieng' diriyo. Onya rwake ni chunye ogombo ni otwang' law machal kama ber kode, kata Chuny Mtakatifu nyise niya, rwak law Agatha. To sama Chuny Mtakatifu omiye no, to onyise niya, kisetwang'o law Agatha no, tije en timo gima kama. Kitieko tigonye, chalo ka jalweny, donge gin gi uniform. Sama odhi kata e puodho to odhi gi uniform. Koro gole. Wan gi kanzo makwar. Kanzo koro ng'ani kama gima kwar nitie, kanyo danger. Kokany kama koro gin watiyo kode ka Nyasaye omiyo jo Mikael ma Nyasaye omiyowa tich mar riembo jachien kuom joma nikod jochiende. Wan kod kanzo ma purple. Purple Roho nonyisowa ni ma Joseph Mtakatifu. Joseph Mtakatifu no Roho nonyisowa onyamigo tieng' diriyo. Inyalo wuotho kode kata inyalo onya bedo mari Nyasaye matimo ang'o malemo. Malaika nyono piny matek. Malaika nyono piny matek. Malaika nyono piny matek. E kinde ma wendegi iwero, nitiere kaka muya maler lor e kindgi e kendo chopo e chokruok kama Fadha Wasonga ni kod ting' mar leronwa. Sama iwere no kata sama walemo to chuny mtakatifu lor. Chuny mtakatifu ok nyal lor alora kata ng'ato ne go mbaka kamoro gi jomoko chuny mtakatifu lor. Olor mana sama ilemo. Koro sama ilemo bende joma nyalo winje inyalo nwang'o ka samoro kata joma osomo ok winj gima mtakatifu wacho to ng'ama ok osomo wad ng'ama roho nolor kuome cha to winjo kendo nyalo nyisi gima roho roho wacho kamae. To en ang'o momiyo wendegi nyadi mathoth iterogi mos e kendo iwerogi ka ji obolore? Nyasaye isayo. Nyasaye ok sama idhi wuo gi Nyasachi ok iwuo kode ka ng'ama oda e notimi gimoro. Kisaye gi muolo gi duol mamuol mayom Nyasaye nyalo winji moloyo nikech idhi kwaye maybe samoro gima ionge go mondo omiyi. Kidhi ni Nyasaye adwaro gini ok apar konyalo miyi yo mayom nikech Nyasacho Nyasaye. Kikwaye mos Nyasaye akwayi kata in kuom ranyisi ng'ato biro kwayi gima mari ma in go. Mil miya gino ok apar kinyalo miyi yo mayot. Ok akwayo kikonya gi gini gi simbi ni. E kinde romo mag alamgi, jejni thoth e kendo ka gikone nyasi mitnie. Wan jokwachwa waromo go e nyasi mag Legion Maria kama nyithind mama ochokore duto te kendo wan sure kaka jotelo mag maandamano ni gi enjoy moloyo. Nitie moko ma kata kiwero jachien ywak aywaka kendo jachien a koro lemo onge tiende. Koro nitie wende moko kowero ka jachien kowinjo kwawero to ywak aywaka an ng'ane afulo nyinga adhi adhiya mach. Wawero nyaka iwer. Makata uyanywa yanya waramo chutho ni wan gi Nyasaye mangima maonge moro mimede. Waramo chutho ni wan gi Nyasaye mangima. Wawere oganda joka mama koramo. To gin ang'o bende ma gitiyo godo? Orengo ni nyiso ni Nyasaye manobiro kuomwa ne en Nyasach kwe. Ne ok en Nyasaye manobiro gi lweny. To wach ma msuma, joote Yesu ka gintiere gilorore ot chuny chuny mtakatifu nolor kuomgi. Kila moro kama ne nitie kod ligek mach e wiye e ranyisi mar msuma, ndaya malielo msuma nendo. Watiyo gi rosari, katena. Rosari no otiyo tich mang'eny. Kata kamano, nyiduonge e kind gik mamoko kaka piano bende ok githor tiyo godo e kwaya margi. Wan waonge nyiduonge, to waonge instrument moro amora mwanyalo tiyogo unless na microphone moro kama nitie public address moro ma ji koro ng'eny mondo jok owinj gima iwacho. Lakini mostly wahinyo tiyo atiya gi Nyasaye okonyowa gi duol. To gin kit wende mage ma Legion Maria oyangore godo? Tich ng'ato noluwe, tich ng'ato noluwe. Aluwe madhi e polo, tich ng'ato noluwe. Tich ng'ato noluwe, tich ng'ato noluwe. Nitie moro be ne nitie ndalo Legion Maria ne nitie e got Kalfari Maria ogoye ligala e got Kalfari Baras omonje lweny e kinde nogo Barasa ruoth ei suna meli akwinj gigi e kinde nogo Barasa ruoth ei suna apenjo wuod Odenge obedo maber ma samoro kata mana Walter Nyambaga no nyoneno kamoro Mang'e ginene. Wantie gi wende moro be nitie niya, e piny lichnwa, e piny lichnwa, Maria mini Yesu, piny lichnwa mama. Eh, Maria. Maria. Machielo be nitie, mama noluongwa gi baba. To sirikal ma kinde nogore kod Lejo Maria. Koro waonge luor kendo wanyiso jopiny niya, e wani joka baba podi wantie, wani joka baba podi wantie, wani joka baba podi wantie, joka baba podi wantie, wani joka baba podi wantie. Tinde wawero Ave Maria, kech wuon lemo noseduogo. Podi wanitie, wanilange baba, podi wanitie. Lonwa, wan walowe gi chir gi cha. Podi wanitie, wanilange baba, podi wanitie. Wapenjo ka bende gitimo arus, to chalo ga nade? Arus. Arus watimo. Kendo kaka jalejo timo arus mapek. Kendo aruswa be number 1. Kendo watimo atima kaka jomoko be time. Makwa wan kod buga mag lemo ma guide wa. Kinge lejo ng'ama nigi chik ma bedo gi dhako adi? Achiel. Kaka chik ne dwaro. Nyakwar Ramogi, erokamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko. Ageno ni sani geto bedo jawer mamuol. Ni kibiro ka, to nikoni ibiro nag laki. Wan gi ji mang'eny ma ok onagi gi jotendwa, ma ok onagi. Gini bende ne kono be ok en gino, ok en ne gitugo. Ere gima roho ma nyaka telni mamiyi dhilo koro eka idhi. Jata chenro mari kuom thuoloni duto ne en Walter Nyambaga, wuod Kowero. Thuon ka ji dhi, kendo ka ji duogo. Oriti masani. Wakawo yo machielo nyakwar Mgajwang' bang' siganano mar keto ler ewi wende mag pak kod dend mago mantie Lejo Maria. Kapok wakawo yo machielo, aneno kanyo ote mar Antifical Juma wacho ni entie kod omor ahinya gi Ramogi TV. Wacho ni mine te anyis ni omor ahinya kod ting' gi hera magikawo kaka joma mine. Wacho ni ng'ama miyo en okumba maduong' ahinya e ngima mar familia. Nyasaye omed ritogi. Erokamano Nyantifico. Eno bende ote mar Joseph Oyo, japuonj din mar kanisa Kopere Nyandiwa Parish, wacho ni omor ahinya kod